ma adak ne Nairobi ka. Erokamano nyamak. Maka kiwacho kompyuta to ng'ato neno jok matindo. Ji mathoth paro ni joma tindo ema koro inyalo luong ni jolony manyasani nikech kompyuta ndalone. In nichako puonjri kompyuta karang'o ma ochopo nyaka gie sani. Iwacho ni in ongogo maduong' ahinya weche mag lony manyasani kompyuta ka. Ingeni bati kako madieri an kana abire university. Nabiro somo weche nyasaye. Nabiro somo theology. Nidwa bedo jadolo. Mano higa prochiko gang'wen. Mano ingeni ne pod intiere primary. Koro ingeni asoma mano wende matieko adhi atieko higa Amerika. To kane wasomo weche mag theology to ninyiso ni mondo mi wandik gige ginene papers magwa gi computer. Koro chako ng'e to TV ni ono chal nade. Gima chalo TV makedeo kama mana abede gi ilo mar puonjora weche mag computer university. Makora niang kode nyaka thuolo masani. Adhi nyaka Amerika puonjore weche mag computer Amerika, aduogo Kenya ka. Mano gima sebet katimo kuom dalo gite. Atiyo gi Microsoft, manotelne gi Bill Gates kuom higni 10. Achaka tiyo gi kambi mar Intel. Microsoft loso software, Intel loso chip engine me computer ja mane ma Intel loso. Atiyo gi Intel igni 5. Bang'e ta chako kambi na wuon makoro sani ang'iyo weche mag computer okay Kenya kende but Africa to kendo atudora gi weche mamoko e pinje maoko. Kambi na iluongo ni Africa Center for Advanced Technology, which ni center mar Africa mong'iyo weche mag computer e yo mamalo ahinya. Mano e gima timo sani. Sama iwuok tiegruok